Homabay ni Women Rep ma Homabay Gladys Wanga omedo kwa jopiny Homabay oikre ne yiero jotelogo ma bende koro biro miyo mondo kwan gi ka kind counties go mago ma koro dongore. Wanga ma bende koro ne lose gwenge mopogore opogore Homabay County wuoth mare ma bende koro notimo odiochieng' ma kawuono. Wacho ni sani owuok oko mar laro kom gavana ma Homabay mondo mi oduokane na geno ne jo Homabay. Olose weche mago mag pur, thieth, somo, nderni, bero johala matindo tingre malo kaachiel kod bero weche mago mag pur e gwengego kaka moko kuom gigo ma odhi miyo pek e dongruok mar kaunti no. Kama kaka bende noloso e gwenge ma bende koro noloso kano chako gi tong' Kisumu gi Homabay mano Chabera kendo koro nodhi sub counties mopogore opogore. Nairobi Uwinja ora ni Jumapil udwa chopo unene jok moywaro budho ka rally mubro bedo go ma launching Jumapil akwa unu chopo ne gi wang gimo wach ni ok tuchi donge to an Homabay town chieng' Jumapil ubro neno gi wangu e kubro ng'iye ni kara nukendo dhaka dier ma jatelo. Uwinja to gimomiyo chopo kende mar ariyo wan jo Nairobi te gi Kenya mzima ODM dhako motelo ne ji mwaluwo bang'e makata uso Raila notamo ji ka 6 piece ng'ama nowuok ka mouso Raila nen Gladys Wanga. Adier kose kadier dong notamo chuo nyaka siachwa nikiwacho 6 piece to mjumbe ringo mala donge koro wacho nu gimoro achiel Raila dhi donjo president kunguno mano donge Raila president ere ng'ama nyalo chopo e kar ne kedo ga witi ane mana wuok oko kaka ner gi nyakwar chien omiyo ka gavana wuok to mama rwako gimomiyo wadwaro rwako mama neke tich ok rum onyaga yodo notiyo ne ko tieko tich omiyo sani Cyprian Awiti notiyo kendo kane wan Homabay baba no tiyo dhigo malo omiyo akelo mama mae Awiti mabiro omiyo nyawang'aya leader ka kiseka olonje manyakwa duoge. Si ni mashahidi Gladys Wanga ni moja katika mashujaa wa Kenya, ni moja katika jemadari wa mheshimiwa Simba Raila Amolo Odinga. Amekuwa mstari wa mbele katika vita vyote vya ukombozi, na nyinyi mmeshuhudia ama mkushuhudia. Na yeye leo anasimamia ile kamati muhimu ya finance katika bunge. Anaweza ama hawezi? Kama serikali imeweza kumpatia madaraka hayo, nyinyi watu wa Homabay hamwezi kumpa watia ugavana? Mnaweza ama hamwezi? Muko na kura za kutosha? Na mnaamini mama anaweza ama hawezi? Wangapi wanasema anaweza? Ni sawa. Kako neno koko idho gotcha oneno ka wang'ni wachni wang'ni gini wanindo goelo nyo an Vihiga nya penjo gini nyocha neno ka Musalia ma wuod dala uka odhi noriwore gi Ruto ni odwa choko ute nudhi rome wilbaro. Apenjo gini udwaro wilbaro koso udwaro Azimio? Upani nyegi duoka nang'o? Wilbaro ama Azimio? Wilbaro ama Azimio? Jolida ing'eni jakom ni India tadwa no winj kuwacho ni gini en Azimio. Wilbaro ama Azimio? Joko dhi oloso gimoro kacha ni Kenya kwanza. To kaluwore gi kaka gin jokuoge, kaka Ruto kwelo cha, gi kaka Wetangula nyocho kwalo ot Japan cha, gi kaka Musalia benodhi mokwalo nyaka lo migere kaburi cha, gicha nyua chake ni koro en Kenya kwisha. Wach ni Kenya ng'owa? Kenya Kwisha Alliance. Kenya Kwisha ng'owa Alliance. Mane magintie cha. Wane Azimio la umoja magwambo wang'ni gidhi donjo go State House. Kare koso kare. Nyawang'aye be ni dalaka owacho ni geno en ni kidhi osiptal tiyud ka yath nitie. Geno en ni onge miyo mowuoth moingo kilomita 1 kadhi manyo pi. Geno en ni tuo kik chakel diere miechwa. Nikech ka Nyawang'aye donjo sirikal to dala ka dala nyaka bed gi NHIF.
mier maonge gi nyalo, Nyawang'aya chulo negi 6,000 dwe ka dwe mondo gibed gi kad mar NHIF. Genowa en ni dala ka dala nyaka bed gi stima. Kato bedo od lum stima nyaka timre nade? Nyaka bedie. Genowa ni Nyawang'aya kodonjo in tich ni en tich puro puothi gi yoro. Kodhi mikomo kumpolea ni e wi gawa Nyawang'aya. Tabiro ka, tafwenyo ni ng'ama nyochwa kelo chapoko biro chako tich. Dong poko biro? Momiya report ka ni poko biro chako tich, nyase chiwo onyo. Ni koko nyal biro chako tich ka by Monday, to wenwa thuolo kare wayud ng'ama chielo manyalo biro timore nade? Chako tich. Joringo yie gi wachno. Mane mana ono manyase chiwo, no kel gigene, okel materials, dweche 3 wasewuok ka, wabiro yawo chiro ringa ka kare koso kare. Mano nase chiwo onyo, ma by Monday Ajoi bomiya report. Ka diponi poko biro ka by Monday, to wachak thuolo mar yudo ng'ama nyalo biro mondo chak tich e yo mapiyo.